otieno. Achich Phillip Aroko mitudo kod nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were doho weyo thuolo gi omenda ma aching kata cash bail mar omenda maromo Sh300,000 ma en bang' jamin buche yango ni Aroko osebedo katimo gimoro amora ma doho dwaro. Moko kuom chike ma koro miye kanyakla kod bang' kane owe thuolo en ni koro Aroko idwaro mondo mi koro we oboke mare mar wuoth kata passport e doho, kendo bende idwaro mondo mi kik onyon kaunti ma Homa Bay, kendo kik otim gimoro amora ma nyalo kete tudruok gi anyuola mare kata achije mamoko. Kopogore gi mago, bende Aroko ok oyiene mondo mi odonjre e yo moro amora gi joneno kaachiel kod lipot moro amora motenore kod wach mar timo nonro e wi nek mar jaod bura machon Ong'ondo Were. Ma en thuolo ma bende biro timore nyaka chop chieng' ma ibiro gwele burano ma biro bedo dwe manyien tarik 3. It is very unfortunate. I don't want to talk about it because it's under investigation, and I want to leave it for the police to do their job. They summoned me to come. I am here. If anybody has anything that wants to ask me, I'll be ready to answer it.